kendo tere tesendo bila ma buruburu kidhi donjne doho ma Makadara kod ketho mar kuo kod ang'enge kod ketho mwandu. Aaron King Arab mong'ere kod nying mar Rooney nomaki kod jowetene mamoko kuom turo dukni mag simbe e kar dak ma Donholm. OCPD ma buruburu Boniface Omuk owacho ni jok manomaki go eko ibiro donjnegi kod keth mar kuo kod ang'enge ka ne gitimo keth makamano e chak ma dwe mar auchiel higani. Tim makamano ero nomoko tulo e kind grube ariyo mag jonjore kama none MCA no kasiro dhaw makamano, tim manomiyo apisi mare bende notiaye mach. That we are holding the Honorable MCA for Viwandani, that is Honorable Aaron Kingara, together with other two individuals, will all be arraigned tomorrow before the courts for the offense of robbery with violence. One of them had already been arrested and charged for the offenses. That is one of the goons had already been arrested. For this matter, we are still going for the others who are also involved.